Mane siasa gweni seche machuok kende bang' kuku maduong' maduond bura ma Jubilee timo lokruok e tend burano kendo diro oko jagoro margi Kioni, jalup jakom David Murathe kod jakeno Kagwe Gishohi. Kioni wuok oko kendo nyiero lokruok makamano. Kaluwore gi Kioni, romo mar kuku maduong' mar duond bura ma Jubilee inyal mana luongo kod ogai maduond burano Uhuru Kenyatta kata jagoro maduong'. Moko kuom jokanyo mag kuku maduong' ma Jubilee mane oromo e boma ma Naivasha ne ogwelo jaod bura mag pinje ma Afrika ma Ugwe Kanini Kega kaka jagoro maduong', Adan Keynan kaka jakom kod Recho Nyamai kaka jakeno e yor kojolo. Kokuno bende ne opuodho chenro mar dar kowuok e riwruok mar Azimio kachiel gi chako loso chenro mag tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza. E komachielo ne giyiero mar medo Sabina Chege, Jerusha Momanyi, Ngire Margaret Kamar kod Irene Njoki kaka jokanyo e kuku maduong' maduond bura noero. One of the officials who can convene the organ is the party leader. The other person who is mandated by the Constitution to convene such an organ is the Secretary General. Any other meeting convened by others outside the two party officials that I've mentioned is of no legal consequence. Kama umechoka na Jubilee, wewe uhame uende. We will still do the disciplinary action when it is done, but we are not going to conduct it in the public.